Ineno? Then odhi obedo dominated gi jotelo ma be monego lamnegi, ok priest. Ineno? Ineno Cleophas, eh? Mondo walam ne pinywa kama piny omokeni, ma Nyasaye winj lambwa, eh? Nyaka walok pachwa. Nyaka wang'i matut ni to lamoni, ere kaka wanyalo lame e yo makare mondo okony jo Kenya. An ka pacha, lamo bilani, ma en ywak ne Nyasaye. En chieng' ma ywak ne Nyasaye, kwa chomo Nyasaye tir gi weche masando jo Kenya. Gi gima dhi nyime Kenya sani. Sama piny Kenya omoko malit, ji negore, ji riyo kech, school fees onge, loch ma sani ne ji ywak ne sando jo Kenya. Sani nitie bill ma gitero e bunge, ma gidwa ni gikal, madhi medo burden kuom jo Kenya. Ineno gima chalo kamano. Ma en sa mane ok onego bed ni ji dhi safari park, to ji chiemo, to jo siasa ema koro lamonwa. An kane pacha, lamo bila itero atera kata Nyayo Stadium. Tiluongo jo Kenya ma jo Kristo te gi jopiny. To wachokore Nyayo Stadium to priest wa, wuonewa ma kiroho, bisobe, jotich Nyasaye from all corners, eh? Mo oriwo dinde te. Wachokore kacha to ywak ne Nyasaye e yo makare. Ma kata ka josiasa obiro, gin gibiro kacha mondo walamnegi. Ok gibi mondo gin ma gimiwa direction. To kwatimo kamano to lamono biro konyo jo Kenya. To yo mwadhigo kode, to pod wabiro lamo alama, waselamo 20 years, eh?